Tendarite sub-county Marongo reso jotuo maromo 57 mosebedo ka manyo change kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah mayudore sub-county Marongo e county ma Migori. Maendi obiro bang' ji ariyo monyocha wito ngimagi ka gidhi manyo change kanisa no juma achiel mokalo. Jafwambo marwa ma Migori George Juma nigi ler mar wachni. Kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah moidore e sub-county Marongo ok en wende it kata wang'o oganda mathoth kalure kod gigo mosebedo katimre kanisa ni e kinde madu achiel mokalo. E kinde manondo dhi nyime ka otende kod ik mar obila ma GSU mane oike kanisa ni tarik 28 Mademradek marigane, ik mabende mokom familia mag obila ni osekwedo kendo saringe doho kamanyo ratiro. Tendarite kwe ne omonjo kanisa ni otieno manyoro kendo reso jotuo maromo 57 ma osebedo ka odak kanisa ni kamanyo chang. And we have managed to rescue 57 persons in this church ambao wengi wanachukuliwa hospitali waende wafanyiwe uchunguzi. Taka kwenda hospitali wakasema imani yao inatosha na kama ni kifo Mungu amejua hiyo ndio njia yao ya kwenda mbinguni. Sasa mnataka sisi tulazimisha mtu lakini amejua imani yake na ameshika imani yake. Tiendo mares jotuo ni mane otele kod Commissioner Marongo George Matundura obiro mana bang' seche machuok bang' report mogol kod Tendarite kwe yango ne ji ariyo ne owito ngimagi e kanisa no e kinde mane gimanyo chang e yor lamo. No, kweli ningesema kwamba kuna watu wawili ambao wamepoteza maisha, lakini chanzo cha kupoteza maisha hatuwezi kusema sahihi because of the postmortem. Okang' mar jotuo gi ne obiro mana bang' seche machuok bang' familia moro mawuok e kaunti ma Nyamira ne omonjo kanisa no ka gidwaro mondo migi ringre mar wuodgi mane owito ngimane e kanisa no. Ne ochuno obila Marongo mondo donjre wachni kendo ne kawo ringre ni ma otero e kar kano ringre. Familia ni mano wito wuodgi ma en kaka Odoyo kata Gabano ne opogore paro kama koro nego ike e wuodgi ni. They wanted to bury the brother before we reached there, but fortunately we are just near. They was laid in a particular room, in a certain room there. And when we actually pleaded with them so that we can take the brother to the morgue, they refused, saying that according to the church norms, it cannot be possible. Okunego bedi ni timo ne gimora more dende kaka ne gigole kaecha e kaka giduoke ka onge gimora mora ma gitime dende no ere giduoke gi dende te mane Nyasaye ochwego. Nyathi jalni mano wito ngimane ma en kaka Josinta Chieng wabendo osebedo ka odak e kanisa ni chakre tinne to ne oramo ni dwaro mar wuongi en ni mondo oike kanisa ni. No nyisa ni kapo ni jogo biro ka koro konyal wuoyo tanyisgi ni nitiere will moseloso ma bro direct wa kaka onego bedi ni watimo to gi ana wuon anyisogi but will na onge gode lweta ni pod ne nigi advocate mar kanisa mane nigi will no ero pio nono gi wuok gidhi gi omo polise mokawo ringre babawa against dwacha kane ukayie be ok ne gi contacta koro gibiro gi force ka gima mano en koro watgi ahinya moloyo an nyathine man gi lit nyiri. Kada beni mokumo oganda osebiro ka koro seyo kanisa ni mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah kalwe kod gigo mosetimre kanisa ni ten kanisa ni kata kamano wacho ni gigi duto magitimo koro gitimo ka oluwore kod chik. Tai tunauliza kwa sababu wanasema sisi ndio wabaya na sisi tuko hapa kwa sababu ya Mungu na tunafuata tu sheria ya Mungu na hata ya serikali pia tunafuata. Auanga tuvunji na kitu ikitendeka lazima turipoti kwa serikali. Na kwa nini nyinyi ama watu wa nje ama serikali hawawezi angalia ni nini inafanyika katika hekalu? Yes, Marongo adwani mondo ginyiswa nini tigi makanisa miyogi momika waskari nyocho hii adwani sosipidi ne wasemiyogi 4 days wadongi 2 days kaponi askecha kunyadhi golo jomozi ikachate. George Juma, Ramogi TV, Migori.